Culture Association LVA makelo kanyakla jopidh rech koro dwaro ni piny owacho mondo ketie tim chike marito nam kaluwore kod masiche mag thoe mag rech e pi. LVA wacho ni koso keto tim e chike matayo pith mag rech en achiel kuom gigo makelo pek e pith mar rech kendo nyuolo masiche saa ka saa. Gikwayo migepe matimo nonro e nam kaka Kenya Marine and Fisheries Research Institute mondo mi otim mapiyo kendo gol nonro e wi tho mag rech maende notimore e dho wath Madunga. Dwaro mondo sirkal okaw gini ma family, it is not a political issue. En mondo gibi giwach ni nam onego orit kama. Ingine nam ni oken mar Kenya kende. Uganda, Tanzania, and mar the region, mar East Africa. Skoro gimatimore kandi concern marwa ni one ne wakwero certain things. Mawa winjore ni the new regulation nego be. Gigo did not say Tim Nyakasari. My back in the beginning of the year, man wachako uchegisani one in October. Boko Timge. It is a bit not it's not a good thing. To koro gik matimo regi, jidie na jitimo hala, jipuko gik moko, onge regulation, onge ngama nono gik malongo. To namo ni dhi kethore. Generation ma biro suffer. Kata sani wanyalo rado gi tuoche kata gik moko manyalo hinyo gi marach because of this lack of proper regulation.